umaskini kwetu. Ndio miji ambayo watu bado wanaongea wakinyenyekea. Watoto waliowapata kwa mali na ukuu. Tangaza wokovu. Hawezi aibisha mtu. Wokovu. Hawezi tupa mtu. Wokovu. Hawezi danganya mtu. Mtu akiokoka. Yesu Rabi. Kuwashinda kwa majaribu kikuja. Kwanza leo waokoa tengeneza njia kwa haraka. Epuka nayo kwa dhiki. Wokovu ni mzuri. Tulindeni wokovu. Tuone wokovu. Tembea kwa wokovu. Tembea kwa wokovu. Unasema maneno yako. Ambia ndani ya wokovu. Amina. Mambo ya tena yote tena ndani ya wokovu. Yesu anasema nawapa nguvu. Nyoka na nze. Tena kila mkubalika hapa bali ana mbinguni. Nitakatazwa hapa duniani. Mbingu pia imekataa. Nguvu tulipewa kwa ajili ya damu. Yesu mwokozi anakuja kutuokoa naye. Tumepewa nguvu ya kukubali na ukikisa kubali. Amina. Mungu hawezi kataa. Ndiposa mambo yote unayotenda fanya hapa ndani ya wokovu. Amen. Usifanye nje ya wokovu. Satani ni mtu mkongoroko. Amen. Ni mtu ambaye mlagai sana. Yeye ni mtu wa mdanganyifu. Anaweza leta mambo ya kumetameta nje. Yaone vile yale mambo ni mazuri. Usiingilie kwa hiyo udanganyifu ya mtu mbaya. Ingia na maneno yake pale nje. Wewe tu ndani ya akili ya uokovu. Sulemani aliona maneno haya kitambo. Ameandika kwenye andiko lake ya kwamba wale waliokoka wamepewa kitu inaitwa jina la Jehova, ambaye imekuwa kama ua kubwa. Wakiwa na shida, wale waliokoka wanakimbilia na kueponyoka. Ana jina lile linawajua. Wao pia wanajua jina hilo. Yule aliko ndani ya jina hawezi ingia ndani ya jina. Lazima tukubalie hiyo jina. Jina lile linamkomboa. Amina. Matendo ya Mitume 4 imeandikwa. Ndiko linasema wakati watume waliteswa, walikuwa kwenye maombi ya kufunga. Maana ni wale Yesu aliwanunua kwa damu. Akawafundisha maombi. Nenda kwa maombi ya kufunga. Watu waliomba. Ndiko linasema mahali waliomba ilitetemeka. Baada ya kutetemeka, Roho Mtakatifu aliwajaza. Kisha wakaomba hivi: ewe Mungu mkuu zaidi, mtuma Yesu mtumishi wako alete wokovu duniani. Muone na kumkubali. Sasa nasi tumekubali kueneza Injili. Tunakuomba Jehova, maana adui wametoka. Tukomboe kutoka kwa jina la nguvu zako. Mtu akiwa na jina la Jehova maana ameokoka. Kuna lazima aone mamlaka. Lazima alindwe.
mtu kama huyo eni katonyalo temo nopodho anaweza jaribu kuanguka. Roho Maler juke chon Mtakatifu anamleta okonyalo podho kama hawezi kuanguka. nikech polo ng'iye Na mbingu na mtazamia. Mungu wang Jehova Jicho la ni Mungu kuom ng'at ma kamano juu ya mtu kama huyo. polo ok nyal yiene Hawezi kubali modhi molal iweze na ukapotee. ni mwandu Nyasaye Ni mali ya Mungu. onyiewe gi remo Amenunuliwa kwa damu mar garama ya jambo ya gharama ma Yesu nochiwo ambayo Yesu alitoa. koywago piny Akilia dunia ka ng'ato war. kama mtu ameokoka. Amen. Amina. Jochiende mag dhier Pepo yote ya maskini nyaka ng'e ni owar ng'ato. simaje mtu ameokoka. Jochiende mag tuoche Pepo yote ya ukichaa nyaka ng'e ni owar ng'ato. simaje mtu ameokoka. Omo nyaka mine moko Kwa hata wamama wengine ne gin jochiende walikuwa na mapepo mag kisoni ya utasa. ne gin joma nyuolo nyithindo Walikuwa nazaa to watoto nyithindo tho gi go gokinyi wanakufa kila to sama asubuhi. warruok nodonjo Wakati wokovu iliingia, chunje mag kisonigo ile nguvu ya kuua watoto ema ne warruok osembo na wokovu ulitoa nje. kondiki e muma Ile imeandikwa ni nosembogi e lela aliwapeleka hadharani. e Jokolosai 2 Wakolosai 14 na 15 nosembogi e lela aliwapeleka wazi mana ka wasumbe kama watumwa ka ji neno na watu wakiwaona. omiyo ng'ama war Sasa mtu aliyeokoka nyaka ng'ato bed gi ng'endi lazima mtu awe na ushuhuda yako. bako Yesu Amina. nyaka ng'ato bed gi ng'endi Utabeba ushuhuda yako. nidoni norego minenoni Naona huyo rogo ne chal kama alifanana hivi jochiende manoweye na pepo aliyomwacha. ne waneno ka dhi Aliona wakienda. ng'ato nyaka bed gi ng'endi Awe na ushuhuda. ok nyal wari Hawezi okoka. ibedo gi ng'endi wuon Utakuwa na ushuhuda yako maonge mwenyewe. janeno machielo Mashahidi kando yako. apako Yesu Amina. omiyo Kornelio Sasa Kornelio ng'ama kare kwa mtu mzuri, ng'ama long'o mtu mwema, ng'ama oluoro Nyasaye mcha Mungu. to nyaka ng'ato bed janeno Kama mtu awe mashahidi. Kornelio war Kornelio ameokoka. miyo ni orone Petro Aliwaambia Petero tim nende ili atoe ushuhuda wake. haleluya Amina. kata mana Paulo Baada Paulo ma Yesu romogo Yesu alikutana e naye yor Damaski katika ile njia ya Damasco. nyaka ni manyanane Lazima na nanga mondo tafutwa kata neno ili awe mashahidi. ni jalo ken Saulo Kama huyo sio Sauli, en Paulo sasa ni Paulo. neno nyaka bedi Mashahidi lazima awe. mane kale ndalo ruto Unapita wakati wa to dhambi, Yesu wari Yesu kuokoa. neno nyaka bedi Mashahidi lazima awe. timo neno Atatoa ushuhuda. kore mineno Mkono unamuona ne janego alikuwa mwanazimu. Yesu noware Yesu akamwokoa. jal mineno Yule unayemuona ne jachode alikuwa msherati. mane ka ochuo ji Anachukua waume wa watu. okayalo injili chiro Yesu alipohubiriwa kule Yesu sokoni, noware Yesu alimwokoa. janeno nyaka bedi Mashahidi lazima awe. amen Amina. ok wari aware yamo tiweyi Haukolewi pale nje na unaachwa. nyaka ne kisembo gigo e lela Lazima tuone wakipeleka hizo vitu hadharani. isembo gi e lela Wanaelekezwa nje wazi. ka gin gik manondiki Amekuwa na aliyeandikwa. mane sando ngima dhano Tesa maisha ya to mwanadamu. nyaka joneno bedi Lazima mashahidi awe. kiruchogi Wakivutwa. amen Amina. omiyo Petro be timo ne Sasa Petro anatoa ushuhuda kuom Paulo juu ya Paulo. kisomo Petro mar ariyo Petro wa pili ukisoma. amen Amina. Petro wacho niya Petro anasema, Petro mar ariyo Petro wa pili 3 3 matila 15 wacho niya dogo 15 inasema, pareuru kaka ruodh ohore mos kumbukeni jinsi Bwana wetu anatulia hapo, komiu thuolo mondo uyud warruok akiwapa nafasi ili mpokee wokovu. mano e gima owadwa Paulo mwahero nondikonu Hiyo ndio kitu ndugu wetu Paulo tunampenda aliwaandikia gi rieko mane Nyasaye omiye kupitia hekima ambayo Mungu alimpa. adier kane wuoyo kuom wechego Hakika alipoongea juu ya hayo mambo, to mano e gima nowacho e barupene duto ndio maneno aliyosema kupitia waraka zake zote. nitie weche moko matek winjo e barupegego Maneno mengine ni ngumu kuyaelewa katika kubarua, ma jomakia kendo ma jobagabaga gwenyo mana ni kethruokgi giwegi ambayo wenye hawana msimamo wanaribu kupitia kuharibu kwa wenyewe, mana kaka gitimo weche mamoko mondike muma bende jinsi wanavyotenda mambo mengine aliandikwa kwenye Biblia. Paulo otimno kuom nyaka kod Petro Paulo hata Petro akatoa ushuhuda juu yake. apako jawar Amina. to sama nege Paulo donjo kuom Petro gini Wakati Petro aliingia kwa Paulo, aliingia kwa kina Petro, Petro gini noringe akina Petro walimtoroka mi giweye ni
ng'alo wakamwita huyu mtu nojaricho alikuwa mwenye dhambi, ng'alo nyok ng'ama ber huyu mtu alikuwa mtu mzuri, ng'alo nonego ji huyu mtu alikuwa kuwa watu, ng'alo janek huyu mtu ni muuaji, negiluore walimwogopa. barua Na barua mane Anania ondikone Barnabas alimwandika Barnaba nochopo ne joote kijana wa ne jalno huyo mtu yale nego ji kwa kuwa watu jal manowuotho go wale tulitembea naye kendo mwachiemo na go tumekula naye, noromo kode tulikutana naye, Anania mimi Anania nalamo ne kiware ambaye akiokolewa maneno ono kaona miujiza kaligakla wuok e wang'e kama kuna ngozi na macho yake, nyinge akabadilishwa jina, momiye batiso akapewa batizo. rwakiuru gi ng'wono Sasa mkaribisheni kwa neema, magichako wuotho wakaanza kutembea. mama kaneno nyamowar Siweza kujua nyaka ibed go puonj ako na ile chini ya nyaka mafundisho, puonje lazima afundishwe. kata ng'eny gi beli madongo Hata kama ilikuwa na mambo kata ng'eny makubwa, mana sirikal maduong' kwani serikali kubwa, owayo riu ameokolewa. onyoye ni kata mana diyo Hata alikuwa dio, nyaka duogo luongi tindi piny lazima ka turudishe chini hapa mondo puonje aweze kufundishwa wuodh warruok safari ya wokovu. samane joote rwako Paulo Mtume alipomkaribisha Paulo ne ok gidewo noriek ahinya hawakujali yeye ni mwenye busara kendo ok sana, gidewo ni en ng'ama osomo hawakumwona kama msomi, ne gikete laini walimweka kwenye njia ka gipuonje wach warruok kisha neno la wokovu, maka Paulo ne piny jo-Galatia ambaye kule Galatia ukienda to Petro wuoyo kode Petro akaongea naye. to kosetegno Baada ya kuwa ebo wuoyo gi Petro akaongea na Petero apako tena. jawach Amina, haleluya amen. ng'ama Yule owar aliyokoka to ok bed matek na usiwe mtu katili, nikech Yesu moware maana Yesu aliyemwokoa nodak e bwo puonj mar Jehova naye anafundisha maneno ya Mungu. nyaka jomalaika mane tindone Malaika ambaye walikuwa wadogo ne puonjo Yesu walimfundisha Yesu, kendo ne jiwe walimuhimiza mondo mi omed dhi adhiya ili aendelee na safari. jal manowarowa Yule aliyetuokoa, jalo obolore yule amenyenyekea, jalo yie mondo kwer amekubali kurekebishwa. kata mana Petro okwere Petro akamrekebisha. apako Yesu Amina, jalo yie mondo puonji amekubali kufundishwa. kapok ochako wuoth Kabla ya kuanza safari obet e tie jodongo akaketi chini ya e wazee hekalu kipuonje hekaluni akifundisha. ng'ama owar gi remb Yesu Yule aliyokolewa na damu ya Yesu ok oyie puonj hakukubali kuwa ng'ano pok owar yule mtu hajaokoka. ng'ama owar gi remb Yesu Yule amekolewa kwa damu ya Yesu to dagi ni ok rieye amekataa sinyooshwe, kata obam to ok rieye hata akienda kuomba sinyooshwe. jalo pok owar Huyo hajaokoka. kech ng'ama owar nyaka Yule rie ameokoka lazima nyoroshwe, joma owaro kochopo kawuono sababu wokovu imefika umbali huu. nodonjo kuom sila ka jo Iliyemwingilia Sila wa Jobu, joma ne wuotho e tie sila waliotembea chini ya Sila noyie mondo sila osiem wang'e walikubali waambiwa noyie mondo maneno, samoro chwadgi gi wach walikubali wachapwe na neno, mi kata koro sila onge hata kama Sila hayuko. the original word Sasa ile neno mane ni kuom sila iliyokuwa kwa Sila pod idwang'e dwaro kod chag patikana kwa sauti ya jomoko wokovu. noyie mondo puonjgi Walikubali wafundishwe, jomoko noyie mondo mi kwergi walikubali wakonywe, mondo wach ma wating'o ili neno tumebeba miluongo ni warruok kwa wokovu chop ne nyikwayo mabiro chien kata mbele wajukuu wetu ambao watakuja nyaka mbele. wayie mondo puonjwa Lazima tukubali tufundishwe, eka wanawegi mane gin ndhadhu hata wenyewe. amen Amen. eka in iwegi minyalo maki Ndio tutapata kitu cha kushikilia. in iwegi minyalo wuo kuome Hao wenyewe ndio wangeongea juu yake, in iwegi ma ji nyalo siemo hao wenyewe wanaweza onywa. ni jali nowar dagi Huyu mtu aliokolewa nyanya yake, omiyo gik matimore ne dalani kawuono mambo ya hii boma yanayotendeka timore nikech warruok mar dagi yanatendeka sababu ya wokovu ya nyanya. momiyo ji siemo duond warruok Watu wanaonyesha sauti ya wokovu. haleluya Amina, kagiwacho niya akisema duond ok ni kama sauti ya wokovu ni nikech hivi, Nyasach Sila ka sababu jogi ya Mungu asila wa kata Jobu. koro onge Kama yuko to isiemo Nyasache wanaonyesha Mungu wako, nomako warruok alishika wokovu, owuotho gi warruok alitembea na wokovu, ochiemo gi warruok alikula na wokovu, noonge sunga hakuwa na kiburi. jal mane ni iye Yule aliye ndani yake ne onge sunga hakuwa na kiburi. mondo wane Nyasaye Tuone Mungu mar warruok wokovu, nyaka wadagi lazima sunga tukatae kiburi mondo wane Nyasachwa ili tumuone Mungu wetu. amen Amen. mano momiyo nyaka ne obed machal gi owetene e yore duto Ndio sababu angefanana na ndugu zake kwa njia mondo zote, dok jadolo maduong' mang'won kendo maradier ili awe mkuhani mkuu mwenye neema tena mwaminifu, matiyo e nyim Nyasaye katimo misango
migolo goricho mag jo-Nyasaye. Anayefanya kazi mbele za Mungu akitolewa kama dhabihu ya kuondoa dhambi. Jo-Ibrania 2:17. Hiyo ni Waebrania 2:17. Amen. Amen. Notimore nono. Alijifanya bure. Kobedo machali gi ji. Akifanana na watu. Mondo war jogo. Ili aokoe. Odoko misango. Akawa dhabihu. Migolo godoricho. Ya kuondolewa na dhambi. Apako jawar. Amina. Mondo wane Nyasaye. Ili tumuone Mungu. Nyakimir modai kodanyuola modai. Tumeshi na ukoo wetu. Nyaka wayie. Lazima tukubali. Mondo waruk ma wan godo ni. Ni wokovu tuliobeba. Kata ka nyuolo dage jowete. Ukoo wakikataa. Nyithindwa nudong gi warwa. Watu wabaki na wokovu. Chiemo na nyuolo ne. Siku moja ukoo waone. Nyasaye manege dagi. Mungu aliyekataa. Ema koro timono. Anatenda miujiza. Petro wacho ne. Anasema. Roho mane oponge. Mtakatifu leo mjaza. Owuoyo kod jo-Yahudi. Tangana Wayahudi. Owacho negi niya. Nawaambia. Yesu mane udagi. Yesu mliyemkataa. Kendo mane uguro. Na mliyemsulubisha. Emolimogo kinyi. Ametembelea Mopong kod roho. Akajazwa na roho. Pok wamer. Bado hatujamuona. Jal mane udagi. Na mliyemkataa. Ng'ama nigi waru. Yule aliye na wokovu. Nyalo siemo. Anaweza onyesha. Ni jal mane dagi. Kama yule aliyemkataa. Kata negi tamore. Jana walikataa. Nyithindi nowach niya. Wako watasema. Nyasach dani mane udagi. Dani mliokataa. Nyasach mama mane udagi. Mama mliokataa. Ema loso dala kama. Shabo maletu hili. Oken tekowa. Kwa nguvu zetu. Oken nyalowa. Kwa uwezo wetu. En warruok. Wokovu. Mane obiro. Utulie kuja. Mwawero ni Yesu. Kaimba Yesu. Ninyalo biro e ngimana. Unaweza kukuja maishani. Onyalo ng'uono. Sala naona neema. Onyalo wuotho kodwa. Akitembea nasi. Joma yande onge kod gimoro. Kwa kosa kitu. Kawuono inyalo kwan. Leo watahesabiwa. Yesu timonegi ng'uono. Kama watenda neema. Warruok kelo gweth jowete. Leta baraka. Malaki 8:3 wacho niya. 8:3 inasema. 3:18. 3:18. Pogruok nyaka nibedie. Tofauti lazima iwe. E kind jogo mowar. Kwa waliokoka. Gi joma ok owar. Wasiokoka. E kind joma lemo. Wanaomba. Gi joma ok lem. Wasioomba. Warruok kelo gweth. Unaleta baraka. Ka ng'ato owar. Kama mtu ameokoka. Gweth mokwongo nwang'o. Baraka za kwanza anapata. En ngima manyaka chieng'. Uzima wa milele. Direct ticket. Hiyo ni tiketi ya E piny Nyasaye. katika ufalme wa Gweth Mungu. mar ariyo. Baraka ya pili. En nwang'o ngima mosiko. Anapata uzima uliodumu. Ondiki kitabu. Limeandikwa. Mar Ngech adek. Katika Methali 3. 16. 16. E Luko machon owacho niya. Sheria kale nasema. Ni ru mar ndalo. Kukua kwa siku. Ni e lwet rieko ma korachwich. Kwa mkono wa kulia. Mwandu kod duong'. Na mali na utukufu. Ni e bat rieko ma koracham. Kwa mkono wa kushoto. Sama Yesu chungo msalaba. Wakati alishangikwa msalabani. Apako jawar. Amina. Tong'awo bade kama. Alinua mikono yake. Lwete korachwich koni. Mkono wa kulia kwake. Oting'o ngima mar ng'ato. Amebeba uzima wa mtu. Ru mar ndalo medore. Siku za mtu inaongezeka. Omiyo nyaka joma ne daktari osendikonegi. Wale daktari waliwaandikia. Ni ndalogi chiegni rumo. Uzazi ziko karibu kuisha. Sama ne gidwaro warruok. Wakati walipokea wokovu. Ngimagi nomedore. Maisha yao yaliongezeka. Bade koracham. Mkono wake wa kushoto. Oting'o duong' kod mwandu. Utukufu na ukuna mali. Mane ok nyalo donje. Ambayo watu hawezi ingilia. Mane wacho ni kidonjo dalano. Walisema ukiingia pale. Idhi kelo dhier dala waka. Utaleta umaskini kwetu. Magi mier ma kuno ji donje. Ndio miji ambayo watu bado wanaongea. Gimolore ahinya. Wakinyenyekea. Watu manoyudogi. Watu waliowapata. Oting'o mwandu kod duong'. Kwa mali na ukuu. Owacho ni warruok. Tangaza wokovu. Ok nyal kuodo wi ng'ato. Hawezi aibisha mtu. Warruok. Wokovu. Ok nyal wito ng'ato. Hawezi tupa mtu. Warruok. Wokovu. Ok nyal wuondo ng'ato. Hawezi danganya mtu. Ka ng'ato owar. Mtu akiokoka. Yesu rabi. Yesu rabi. Sama noluongo jal miluongo ni Ibrahim. Wakati Ibrahimu aliitwa. Ne en ng'ato achiel. Alikuwa mtu mmoja. Warruok nomede. Wokovu ikamuongezeka. Mobedo oganda maduong'. Akawa taifa kubwa. Ma ji noluore. Watu wakamwogopa. Ma nyaka e dalane kanyo. Hata pale nyumbani. Onwang'ore jomiluongo. Wapatikana Ni wanaoitwa. joka Isakar. Ya kwamba watu wa Isakari. Joma ne riek. Wale wenye hekima. Manong'e ndalo. Walijua siku. Mitime gik Ya moko. kufanya vitu. Warruok. Wokovu. Loko ngima ng'ato. Nabadilisha maisha ya Ka mtu. Yesu owarowa. Akituokoa. Wadongie warruok. Kuwa kwa wokovu. Wasikie warruok. Tudumu kwa wokovu. Wayo yuma. Tutoke kwa utani. Amalo mondo walem. Tusimame na tuombe. Hallelujah. Asante Mungu wetu. Ima yanda ribobosa. Unaweza Bwana wetu. Erokamano Nyasacha. Asante Bwana. Thank you my Father. Erokamano Jehova Jireh. Hallelujah. Thank you Redeemer. Nyasaye mar warruok. In mani kelo warruok. Mondo ng'ere malong'o ni jomodonjo kuomi ngimagi nyaka lokre. Erokamano Yesu. Nibiro gi ng'uono. Kiting'o rembi wuon.
mondo ireswa go e richo. Oduong' odogni nyaka chieng'. Jawar marwa Yesu Rabi, nigolo wa badho mar Satan, kendo nibiro mondo itik tichne chuth. Erokamano kuom ng'wono maniting'o kibiro e pinyni miywago dhano kigolo richo. Jehova in modwari mondo wasiki e wachni Rabi, wasiki e wachni Nyarombo, wasiki e warruogni. Erokamano kuom higani misemiyo Nyasaye mangima mondo wapargo weche mabeyo ma in iwuon emitimmonwa. Andiko wacho ni kata mondo chakore matin, Jehova nikech warruok in ikel gik madongo e ngimawa. Wamiyo nyingi duong' Ruoth mar singruok, Nyasach kwerewa manolamo, ma kwero neno ng'wono kod teko maduong'. Seche mane giyie kuomi Yesu Rabi, ne giwenwa gima ber. Waluongo ni teko Jehova ma Petro wuoyo kuome, ni teko mar Nyasaye osekelo gik mabeyo duto monyalo geno. Erokamano kuom teko mar Jehova mawuok kuom remb Yesu Kristo misekelo nogo gik mabeyo duto monyalo geno tinendeni. Jabo ndiki mungi niya ni ng'ama ni kuom Yesu Kristo ng'ano koro chwech manyien, kendo gik machon duto osekalo. Koro bura onge kuom jogo mane i Kristo Yesu, kendo bura ok lo jogo mane kuom Kristo Jawar. Erokamano tinendeni kuom wachni Jehova Nyasaye mane ore piny mondo bi mondo luokwa maler. Andiko wacho ni wachno noloko kod pi kod remo mi wabedo jogi wuon. Chunya dendi kendo paki nikech chango tuochewa. Igolowa wich kod achaya, igolowa e nyiera kod seyo, igolowa Jehova e pidh yugi, igolowa e buru, igolowa e thagruok. Iting'owa malo Nyasaye mondo wane nyalo gi teko mar nyingi ka wapaki kendo timo neno. Erokamano Jehova Jire, iluongi Emmanuel, Nyasaye mano kodwa. Iluongi ni Jire, Nyasaye ma jachiwo. Iluongi ni Elroi, Nyasaye maneno. Iluongi ni Adonai, Nyasaye ma Nyasacha. Iluongi ni bendera marwa. Wapaki Jehova nimar nigolowa gi remo manochwerowa kuom jochiende moketowa e lwanda motegno mar tim makare kama Yesu betie mondo wane loch ngima nyaka chieng'. Erokamano kimiyowa teko mar wuotho kod warruok, kendo imiyowa tembe gi masiche gi weche matek miromogo e pinyni. Erokamano Yesu nikech loyo piny. Onge jal manoloyi Yesu Rabi ka wane kodi Jawar, kendo ine iwa Nyarombo. To koro wabedo motegno kendo bedo kod loch molo jal manie piny miluongo ni Satan. Chunya go erokamano Nyarombo mar Pasaka. Erokamano Yesu, jal manolocho ne Daniel e kinde mag Muba. Daniel oneni kirese. Sadrak, Meshach kod Abednego oneno warruok kod wang'e ei mach. Wambe waneni Jehova tinendeni ne warruok igolowa e mise opogore opogore michokowa kamoro achiel mikelowa. Jomoko nigolo e gombo mag dhier kod mag tuoche, jomoko nigolo e kuong' mag ngima marach mar terruok kod chode gi kuo. Richo ka richo manomakowa duto te nikolowa kuom richogo miluokowa maler Nyarombo mondo wabed joma go erokamano e gik moko duto te Nyasaye. Wabed joma ong'eyi malach. Chunya odendi kendo paki nikech warruok mikelonwa, warruok man kod nengo, warruok man kod teko. Yesu ni mondo irwakri kaka wan e ringruok man mar dhano ni, to ok nitimo richo kata achiel. Nibed maler nyaka msalaba. Erokamano kuom loch manikelo. Erokamano kuom changa misekele ngima jogi Nyasaye. Ei Rabi, erokamano. Jomoko nigolo mana kochomo kaburini, jomoko nigolo kochomo tho. Erokamano Ruodhwa, erokamano Yesu, erokamano Nyarombo. Wadendi wapaki lima yanda ribobosaya. Oh Abba Father, hallelujah, hallelujah. Erokamano Rabi, erokamano Yesu. Warruok manikelo. Onge gimane wachulo, onge ber mane wan go, ng'wone mane timonwa. Ikelonwa warruok mochne rumo duto. Nitieko te. Hallelujah. Erokamano kuom warruok. Ai Nyasaye. Erokamano de onge warruok, de koro waonge. Bura doloyo